Okwang'eyo paro ma sirikal noparo mondo mi gik ma en go te mondo JKIA olis. Nikech kwang'iyo igni obed lis en igni 30. Sharon, igni 30 en igni mang'eny. Asinyise ni igni 30 korumo to nitie percentage moko ma koro gibiro bedo margi chuth. Mano kaka kwagine sources mantie, kwatimo research. Nyisowa ni nitie bang' igni 30 go, nitie percentage ma koro bedo margi chuth. Another thing, gima ok wang'eyo maber ni sama ng'ato olis, sama sirikal olis ne dani, profit ma gidhi yudo, faida ma giyudo, ber ma gidhi yudo ng'eny bang' igni 30 maloyo kaka wan kanyo wanyalo. Manyiso ni jogi dhi yudo nikech gidhi upgrade, gidhi keto modern airport, gidhi medo equipments, gidhi timo gik kaka gidwaro. Asto another thing ma gidhi benefit, gidwa miyo jogi free visa. Gidwa ni jogi ma koro gidwa control nyaka employment. Koro kae mwaneno ni jowa dhi hinyore, to wamba wadhi hinyore nikech kanye ma wantie, kanye ma wayude konyruokwa, tere ka sirikal nyalo timo gini. Dak no ng'iye yo moro monyalo kata yudo go pesa. Kuponi ne odine to miyo jogi contract to gero nwa airport to bede modern kaka dwareno, kata kaka gidwareno, kaka onego bede standard, nikech idwano bede standard mar nyasani. Koro kwang'iyo ni mar kodwa bedo lis notime nang'o. Who has the beneficiary gin jomage? Joma ne obedo piny ne gin jomage? Ang'o miyo joma ne ni airport, kata joma tiyo airport, kata joma yudo konyruok, kaka koro jo KA, joma tiyo KA, aviation industry te, aneno ka jogo te complain. Manyiso ni wan koro wadhi hinyore moloyo nikech ka koro gine weg mwandu to gine ma complain, gine weg airport to gin ma complain. Koro wayudo ka ok wan safe. Wakwayo government ka ber to airport negi hold on mondo gik moko bed maber. Kata ka en upgrade, we obed upgrade, we ogere maber manyasani, manya kelo lokruok, kendo manya kelo dongruok, kendo manya miyo accommodate jogewa mang'eny. Nikech airport ka wan gi warehouses madhi maka mzigo oko to donje, warehouses machiegni madhi aboro, to warehouse chiegni achiel ni almost joma ndiko ji 2,000. Ondiko ji mathoth. Pok idhi jo yuecho, pok idhi jo soja, pok idhi jo equipment, jo mariambo tingni ang'o gini, pok idhi clearing and forwarding industry ka wan, pok idhi transport, pok idhi kata gini joma oro chiemo ma oko mag misiri, fresh berry, gini matindo michamo matindo gini. Koro iyudo ka odhi affect joma ng'eny. Koro if any case ni Adani nyalo biro makao, makoro this thing obiro bedo mar jo India, we are going at mess. Wadhi hinyore, the entire system mar kata government wadhi blame. To naneno ka siem ma bende duol kata mana riwruok mar kaw